Ramogi TV, Nairobi. Ng'eto ewi kapo ni biro chungo chenro ma chudo joma noyudo lal mopogore e kinde ng'anyo ma higa 2024 kod 2025 kata ooyo ibiro tim chieng' tich abich ma juma mabiro. Maeri en tok ji 35 ma noteki gi thuon kendo lal godo dhi e doho ka ywak ni ogol nyingi e listi mar joma owinjore ochul. Duol makedo ne ratich oganda KNHCR kata kamano bende owacho ni odonjore e burano ero ka giriwo lwedo ji 35 go kendo wacho ni kata gino ging'eyo gimomiyo nyingi nogol e listi ma kamano tok kane gisepuodhogi. Simpros Okinda nigi ler mathoth. Chenro mar sirikal mar chulo joma noyudo lal e kinde ng'anyo mar higa mar 2024 kod 2025. Chal mar chenro ma kamano koro ni e lwet doho mabiro yalo poni obiro dhi nyime kata ooyo. Doho singo golo ng'eto ma kamano chieng' tich abich juma manyien. There was a deliberate decision to leave out the category of victims of abductions, enforced disappearances, and torture from this reparation process. So basically, we were before the Honorable Judge Gregory Mutai, informing the court that if this panel is not brought to order, then they will be able to complete this exercise to the exclusion of our clients. Mabiro tok jomoko 35 manonego chul kalore ni noteki gi thuon kata lal kodgi dhi e doho ewi gino magiwacho ni komiti mar Makau Mutua nogolo nyingi oko e listi mar joma ichulo kata obedo ni nosepuodhgi. So we want the court to take charge of that process as a constitutional court and make sure that justice is done to IPOA, to the Kenya National Human Rights Commission, and to the victims. But they cannot take the process as if it was a private, personal issue. It's a public issue. It should be publicized. The victims have been intimidated. They cannot even say how much they were given. Some of them have even succession issues because these are children who died and therefore must be matched to a beneficiary. But we are saying all that technicalities should not be brought into this because the whole idea is reconciliation. Go kwedo komiti no kuom tuono gi chudo kagiwacho ni komiti no wacho ni ne ok gichiwo gik mane dwarore. If there is no transparency, they've kept on telling Kenyans, we will publish the list, we will tell you the names. We cannot. This is 2 billion. This is taxpayers' money. So we cannot have a process where we do not know who is being paid, what amounts are they receiving, and why are they leaving out other categories. So we were very clear and categorical that if they are not willing to abide by their framework and the Gazette notice, then this court ought to stop the process until we are able to authenticate and there is physical accountability as provided for under Article 10(2)(c) of the Constitution. Ikineno bende duol makedo ratich oganda mabende nonywandi burano mano KNCHR oriwo lwedo jogo kolero ni negitimo duto madwarore ne jogo. Giwacho ni negichoko kendo nono nondgi motelo ne keto nyingi e listi mar joma nonego chul. Bende gilero ni ok en ting' mar komiti motelne kod Mutua manono nond joma ichulo. On the verification process, especially for victims that the first interested party had verified and included in its reports, that question we humbly submit was settled by these honorable courts in Kerugoya petition E010 of 2025 as consolidated with others. And the High Court was very clear that what has been verified and submitted by the first interested party or any other constitutional commission for that matter cannot and should not be subjected to authentication by other mechanisms. Komiti motelne kod Mutua kata kamano wacho ni chungo chenro no biro leo kata tuono joma ne yudo lal thuolo mar yudo chudo. If we stop it, my lord, and the time is not extended by the appointing authority, what then comes of this process? Simpros Okinda, Ramogi TV. Erokamano nyakwa Ramogi, en thuolo mar kawo yweyo mokwongo e chenro mar Ang'ich Welo.